Luo kata mana jo onage ma Joluo e kaunti ma Migori. Giwacho ang'o kaluwore gi thor wach mwantiere godo? En Sulman Songa. Ok mora kata matin kaka an wananchi ma jadak ma Migori ka. Wawuoye wach kawo ombulu ma vijanas sani kendo ogomo ok gidwa ni gidhi gikaw ombulu. Ka wang'iyo wach mar kawo ombulu ka, iyudo ka sani percent mosekawo ombulu ni piny mang'eny kaluwore gi vijana masani nyocha okawo ID. ID nyocha ogolgi ma nyocha okel gi ID mapiyo piyo ni mondo mi gikaw ID mondo mi ka po ni chieng' kawo ombulu to gidhi gikawo ombulu ma gik sa yiero to giyudo ng'at ma gidwaro no to giyiero. Gi nyaka sani gi sama wuoye ni vijana mang'eny ma Gen Zs pok okawo ombulu to opande to gin godo. Gima miyo ma timore en ni vijana masani odonjo gi wich moro e Kenya ka ma samoro ok nyal terogi kamoro. Nitiere jok mariembogi, iwinjo. Ma kata kaka wuoyo sani kaka an kama, an awach ni kama nakawo ombulu nakawo ombulu ka an Gen Z kabisa. Kendo e higa manakaweno gi nyaka sani ne wawinjo wach jotendwa. Sani wiyudo kata ka jotendwa osendiko kata board ka lando wach kawo ombulu. Kendo giwuoyo matek ka gikoni yawa kawuru ombulu mondo watiek tich. King'iyo jotendwa mwatero. To ma Gen Z ok winji. To koro ma dwa timore nang'o kaluwore gi ng'atgi ma gidwa ni mondo giyier mondo giter mbele. Ka sani ero giwacho ni gidwa kawo ombulu to ka ang' gik sa kawo sama koro ombulu osago to gibiro wuok ni oyombgi kata ni omagi. Ma ema biro kelo maya to ka gidwa wuok nang'o e wach omaya ni ma giwuog motegno. Akwayo Gen Zs ma Kenya ka dhi ukaw ombulu mondo mi kata kopo ni omawa to wan gi teko mar wuok ka wasiro wachno matek kabisa nikech ne wakawo ombulu kendo nwago kura percent 99%. To ma ka ok wanyal kawo ombulu no e sechegi to ma nyiso ni kata mana kura mwadhi goyo samoro ng'atwa mwadhi yiero ok wabi tero. An iluongo ni Samuel Do. Tawuoyo kaka I'm still a youth. Takwayo kaka gimiyo rawere gi okaw ombulu. Nikech kiluwore ni gidwaro neno jotendgi machiegni mondo obi owuo kodgi. Mano kuom pacha. Nikech seche moko jotendgi gi ng'enygi kosater to chako ywa chien. Ok chak duok kuomgi. Koro jok moko biro giwacho ni onge gima konyogi ang'owa. Gima ombulu konyogi godo. Takwayo mana leaders magwa. Ni koginyalo yie to giwuog oko gibi e ground mondo gimany ombulu. Nikech sani wachiko lweny matek kineno jogot joloka ma jogod cha kaka sani owuok manyo loch. To wato wan ka sani leaders mago ok wuothe on the ground. Gine kuom example gima Gachagua timo loka. Ombulu ma sani Gachagua oseng'ado ng'eny seriously. To wacho luowa ka wan mana e media. Nwadwa ni jotelo mag jo broad based obi on the ground mondo mobilize ji mondo ji okaw ombulu. Aneno ko Gen Z nyalo kelo lokruok mana ka gikawo ombulu. To kok gikawo ombulu to onge lokruok. Sana sana awuoyo kaka e Luo landwa ka. Joluo nigo ombulu kendo joluo we are majority. Lakini wadok piny nikech ok wadwa kawo ombulu. Sana sana king'iyo sani wach kipande. Adieri ji nyithindo osetieko skul. Kidhi kawo kipande piny koni is a problem mondo timore nade sirikal omigi kipande. Iwinjo. Koro wakwayo government ni ko ginyalo yie giternwa gini piny koni to leaders bende obi omobilize ji mondo okaw kipande. Ikawo kipande tikawo ombulu. Ikawo kipande tikawo ombulu. Eka dwageng' gima wadwaro ni. Wawinjore uru. Omiyo akwayo jo Nyanza ni yieuru neuru kaka wan utegu malit. To kopo nudhi kaka udhi ni to wachu. Alex Migore, aja Suna West. Gimomiyo Gen Z okawo ombulu to nikech Gen Z gi gisomo mamoko nigi master degree. Gin go mane mier giling' ga ling'a. To yawa manodhi ma jobunge gi ok konygi. To jobunge wagi be kwasetero gi wigi owil gin gidak mana Nairobi. Gikia ni to ji gikia ni piny deger nang'o. Koro miyo inuang'o sani kigone kata mbunge moro simu in gi shida simu oloro to owuondi simu to ywak aywaka to duoki ikete blacklist. To sama ombulu biro chakore koro iyudo ka simbe gi yudore. Koro Gen Z ok nyal Go kawo ombulu nikech githagore malich. Bodaboda ma gimako ng'ato otieko university en odhi riembo bodaboda. Mano nie konyruok ma donwang'. Koro omiyo wakwayo sirikal ong'i kaka dimi nyithindo wach mar kipande mondo gikaw. Nikech GNC gi ema koro ng'eny ma kok ong'igi maber to kata wach miwacho ni broad based ni ok nyal dhi mbele. Ka gionge kipande onge lokruok manyalo biro. Nyaka gimak kipande ka dang' lokruok bi. Omiyo awacho ni jotendwa pok oketo okenge makare. Ibiro yudo ka ombulu kata ka ng'ato dhi ng'ade kucho, onyalo dhiye gokinyi to ang' odek adeka nyaka saa 7. Tiyudo kidhi e piny Central kocha, iyudo kokelne gi chak gi mukati, ng'ato ok dog dala. Koro macha samoro iyudo ka line otame, odenyo odok pacho, kaka odok no odok adoka ombulu no be ok ong'ado. Koro gin be gimiwe jowa gi support giwe dak Nairobi.